kaka ngong'eyo ninodiecheng' mano maka wuono bende nen piny man gi ma yango ducheng mar dho ma maka International Mother Langu Day lolwe TV koro nohore iwore e kodehala mantiere chiru ma en may yudore kar dak man ma mountain view Nairobi kama jafombo maro Elizabeth bende koro nogo mbaka mar ng'eyo ka gi yango dho madho luokoso oyo kendo kama kaka bende Elizabeth otieno miwarepot ma kamano. seche ma piny ngima yangango diching neero mar ng'eyo dho mama ma dendo ni International Mother tank Day. Lowe TVri wore kod piny mangima mar ng'eyo ka be jok matiere kata joluo ong'eyo dhok noero mar luo dich ma kawu walimo en markett kama wadwaro wuoyo kod mine wageki mar ng'eyo ka bende gi kata giero dho wa nindi mar luo. An lunga ni evali mboya an jawala mar en market. kaworeego diching maka wuono mar ng'eyo dhowa ma endhok mar mama wawacho nithok mar mama ber kipuyo nyathi mondo miong'e. Nningech kaka wadakar kae ki Nairobi nyiithindwa mang'eny okong'eyo odhok mar mama to watemo matek mondo gi ing'e niedhok mar mama endhok ma ber makadaka nyath olal tinyalo yudo nunro ne mapiyo ok ng'eyo kuman noa e gidhok mowacho mar mama. An kaka an gi nyithinda e ot onge mawae nyathiki swahili. Kata mana kara mar tich, toth ine wachodho lunya ka gi jok ma ok ong'e man haka lernegi ni gine wacho kama kama omodhok mar mama ber, korowan mor ka wuono kalurego dichcheng' maka wuono mwaingo dioieeng' wa mar dhok mar mama. Yachung'ka ni luongajududi achieng' to an jawo alama en maket. kawango dhok madholuoni endhok ma ber kabisa ber kipuonjo nyithinda nyithinda tod negining'e kiswahili. Kiwacho dholuo chando gi gi bago kiwuo kode gi dholuo toduo gi gi kiswahil, koro temono kodu ga kiswiili ka kanwe mag giholuo koro sani be giing'eyo maber samoro batero gi dala gin'eyo koro chalo gi bat koro gise 'eyou'ani Cyprian kuwo mane nyinga jao mabe. koro kawuono en chieng maber Wal International Day. Ben ing'eyo ni kawuono iyaango dho ku mar dho mama kaka wanjoluo wayango dhowa mardholuo ing'eyo odholuo to bende iemreo dicheng makawuno. Amo ahinya kawuono chieng' chien' maber kaono du chig' maber kabisa onge ng ng'ammonge ng'eyoka'ato ero dhoge Ame nyaka bir maber na ajaluo aero dholuo. Tawen ang'o Takiian kaka nyawacho ni tawen. for example yaninik mfano nyanyiisi ni ng'ano ogwe ta oweti gima chalo kama ee tau nyalo be kata wach ni gi bakul moro miiyo jamni gine kata wachniwuok chiemo e Duol ka nya wacho duol gimaen kama jamni imiyo yani kam itwe jamni ee kata kama jodongo bede ka gin gi bura moro